Client ema nigi pesa kata gi gima wadwaro. Nikech ing'e ni client ni koko biro ene mong'e kuma odwa spend pesa ne. To pesa ne ni boko bi mi for free. Nyako ne nitiere gimo mi odwa mi pesa ne ni. Nitie ber moro ma nyako ne. Kamano. And then at the end of the day ibo yudo ka koro wang'e maber nitie client ma theko to nitie client ma but client is always right. Client is always the king. Koro at the end of the day, iyudo mana ni nitie nyaka kaka you have to come down to level mar client no iwinje, then koro uneno ni yawa maero ne wasort kama. Koro issue machalo kama kachako biro happen mbele kuchuchu. Watimore nade wasort out nade. Lakini client tok ber kiriembo. Kama makata wuoyo ni marach paro imanyo ma yo munyalo loso go weche. Ibeda beda ma very calm. Ibeda beda ma very calm tiloso gi client maber. Imbe you put yourself in the client's shoe. Gima client no winje mami wacho gani kata kidwa wacho ni customer service ni nango ini chako ini wuon idwaro service machalo nade nikech iyudo ka ini provide maber seche moko idhi organization moro to be okiyude kaka imbe ni expect cha maybe ini ichiwe maber koro at the end of the day iyudo ka imbi do kipenjere ni to koro gima ng'ani dwaro nyewe en solutions mokele ka to koro ka tame just imagine ni koro ingeni kise put yourself in the client shoe then you sort out issue ni without being personal gi client. Kamano. To kinde mang'eny wanyalo wacho ni nyalo bedo ni organizations kata jiti mang'o marach nikech yudo ni kinde mang'eny